Sapar kodachiel Osirawende. Irodum ka jabondo e chiro Aram County Masiaya. Kendo omako mach. Ngano yuayo kamo chiek. Kapiny yaore, mandas bende ikore. Washington Otieno Ouma en rawera ma ok oluoro mach. Mandas osepidhe are tinne. Jonyuolne mosenindo Joseph kod Margaret Ouma nochako ohand mandas e chuny chiro mabondo higni 46 mokalo. Fadhina nochako tedo mandas 1976 ma jomodak bondo ng'eyo ni Ouma ja mandas. Koro en noketo ga stock makata mkati onge bondo 2 days to koro mana mandas jo Ouma no. Mandas ne chako chame 60s gi bondo. Ne samoro kucha to nwachame mama oganda oket ne kanyo teruwego gi mandas no chuth. Inywande go tichame. Kaka chiro ne dongore e kaka huma mar mandas ma Ouma bende ne landore. Bang' tho jonyuolne, Washington ne oyaro bade e chiro ma Aram kama ong'eye kaka jabondo. Aram kato kora chame aduwa. Nikech kora chame ma omita dhoga nikech yo motede go bende otede ma classic. Kichamo kata ariyo tiwinjo kiyieng' nikech oloso gi mapote gi pek. Maka donjo ka okinyi tanwang'o kosemoko okinyi en gi mandas osetedo mochiek kendo maliet. Mandas en akwonga donje koro ka yawo dhot. Mama na kwonga go masambla machiel ma kwanyo ma kwonga chamo koro ka yawo dhot. Kase yawo dhot ma se ywecho matieko mapango gika koro ka dok renjora gi mandas no piny mos takawo chaka chiele duka makogo mandas no. Kech bende ok ka itinene kien ki mandas kati yonge pesa ing'ise ni jabondo miya mandas to anga kieli pesa sama kama kendo miya makaw madhi godo. Jabondo sebedo ka konyo e mandas an kata sani mchele kia kata kiteda ka cham kata mchele mandas ne mit kabisa. Mandas ma Ouma yudore odiochienge te mag juma ka Washington konyore kod jolwedo mondiko kinde ka kinde. Wuok tich obago bandli madiro madek mouso e chiro Aram. Tich ariyo oringo nyaka ng'ia ka tich adek to ouso mandas Akala kod ragengni. Kochopo tich ang'wen oduogo e chiro ma Aram. Mandesego chopo ne joboro chieng' tich abich ka ngeso giluoro kendo gidok Akala. Jumapil pongego osia karapul. Kadhi dala ka onge mandas, nyithindo penja ni mama kawuonda kukaonwa mandas ka jabondo. Ochuno nyaka inyiewne nikech oseng'iyogo. Sasa ma nyithindo dhi e skul, gima gimetho go kinyi wakawo ka jabondo. Kata kaka batho ka wan gi Ruma secondary. Wamiyo gi mandas ma nyithindo tiyogo kanyo. Nitiere jowar ma bende biro awene gi mandas e bei maber. Ne orem ne loso go mandas ma Ouma. Ne en gima kano nyis nyathi moro ni wabo mi mandas ma Ouma. To weche ne tene rumo gi kanyo. Kanyaka sani pod mandas no outshine gik moko kaka chips gini manyoro kanyo biro kage. Mantiere kata ndalo moko ma nyithindo wuok e school games ma saa 9 chan nikech odwa chiegni gi primary. Koro giwuondre ne gipango yien. Koro mokere piny inwang'o ka ng'ato wuondre pango bang'e kotieko to imiye mandas moro achiel otimre na odhi. Mandas ni be ok odwa ni mondo ng'ato ne ipande mfuko nogo no bende olenyo ka nikech ka ng'ato nene ng'ato biro kwayi. Koro igeni kaka inyalo timo onge. Koro but koro inwang'o kata kaka ndalo moko machon ing'eni ji nodongo ka wach mag video gi bende onge. Koro inwang'o kata samoro ne ndiko nying joma dhi e sinema. Koro irado gi ng'ama ndiko nying ji. Koro ne bwana an weya bwana kiny nakelni gimoro. Oweyi kamano. Kinyimiye mandas dong ikelo ne nikech dong ante mawuok e factory mar mandas. Koro an mara kaseboyo to be adiraga e bag. Abe adhi kucha koro ang'ise ni bwana ero kaw gini. Koro be en osiepna. Koro wabedo dong asebribe gi mandas. Achiel kuom osiepe Washington machon ma bende nofwenyo mit mandas en Rosa Tieno ma sani koro jaode. Mandas nachako chamo chon ka pod ja primary. Chon ka pod matindo jonyuolwa ne jaorowa ga kanyo wadwa nyiewo mandas Ouma. Ema nachako ng'eyo. Kata obedo ni nengo gik moko kaka mo mar tedo kod ngano osebedo ka idho, jabondo pod onano kod ohande. Koro koni bwana mandas kura telo masinga apar ni ajake. Giri kodong kare simbi kodong kae to Nyasaye no do make wange simbi ni budwanga nwanga. For example, yesterday I was here. Ndika misplaced kama nyawe. Madho ko ngame. Ndika no anong kanya so konya. Ndika na nong kose kawe mabidi safe. Mandika no se kane.
galot e wiye kuro nogono. Mandas ma Ouma medo lenyo ofuk Washington ka ogeno chwalo ohande ne nyithinde mana kaka jonyuolne ne otimone. Ray Polo, Ramogi TV, Aram, Siaya County.